Ogo tache mago mag somo nyakuro Mgajwang' jopuonj mag skunde sekondar ma Dunde, kaunti ma Laikipia, ong'anyo nyaka e apis TSC e boma ma Nanyuki ka giywak ne duol mandiko jopuonje pacho kae TSC ni ok osebedo ka winjo ywak gi chutho to mar ndikogi e tich. Kutane gi jagoro mar KUPPET bade ma Laikipia, Robert Miano, jopuonjego wacho ni duol mar TSC nosingo ni biro ndikogi e tich ka gisetieko rak mar higa achiel, to nyaka sani pok omedgi orak ma kamano. Jopuonjego bende koro ywak ne osara matin ma ichulogi. Giramo ni singo maggi kochopo kakochopo e dwaro to ok gibi dhi e tich koyaw skunde higa manyien. We are feeling they are changing their goalpost as our contract inakaribia kuisha. We are very tumeghadhabishwa. We are disappointed by the TSC. We are also seeing them dishing and employment papers. While us, to regraduate more than 5 years, we are still tarmacking. There is no hope for us. Mmeongezea interns, hatukatai. But what about the fate of the senior interns? Where are we? TSC hata haipumui. Then is TSC captured by the politician. Politician anapewa barua huko TSC, anakuja anapewa watu wao, anapea marafiki wao, zinauzwa hapa mtaa. Hawa walimu ambao wako hapa, wengine wametarmac miaka kama 10, miaka 5, wana bila kazi, wale wengine ndio wanapewa. Tunataka TSC ichukue jukumu yake ya kuajiri walimu hapa Kenya. Tunasikia serikali inafurahi, inajigamba sana wakisema vile wameajiri walimu wengi, lakini hawa walimu hawana, hakuna kitu wanapata. So ndio tunasisitiza wawekwe katika mpango ambao ni permanent and pensionable. Jotuo e kaunti ma